Kaluwore gi bura mano makne kambi maradani e doho geriruok mar okinde ma pacho ka LSK kod riwruok makene ratiro mar oganda Kenya Human Rights Commission. Kambi no ondiko barua mar ndiko kata mar chiwo duoko margi ewi bura makamano. Duoko moya e piny mar Gujarat, India, makene ratiro mar oganda en bura manochwal ka onge adiera mora kendo weche manowachie bor gi adiera. Wacho ni ywak manochwal e doho mar chungo chenro mora ma Adani time paw ndeke otim ma onge nonro mora kaluwore ni Adani poketo koke chenro mora kendo onge winjruok mora ma osebede e kind Adani gi piny owacho mar Kenya. Wacho ni Adani en kambi man kod nying maber kendo osetimo dongruok e pewe ndeke machon mane chal gi JKA kendo sani ngadho margi ni malo kendo osekelo medruok e yuto mar piny mar India gi 49% e kind higa mar 2022 gi 2023. Oleo ne gin kod ng'eyo e midhiero ma osebedo ka okoko paw ndeke ma JKA kama oting'o tado machwer ma osekelo lal makoro romo $175 million ma emomiyo idwa migi thuolo ma loso paw ndeke no e yo manyasani.